bedo gi mwandu. Aduoki mana chien matin. Ang'eni wane buo katiba manyien mar piny Kenya ka. King'iswa ni to ng'ato ka dwa bedo gi law. Ochako gi kanye to gigi kanye. Ka ng'ato dwaro bedo gi law. Yes. One, law inyalo nyiewo. Okay? So anyalo biro iri ni Victor. Anno ka in gi law maduong' ta onge law. Ndosna kama. Ka biro iri mondo anyiew law to nitie process ma nyiewo law. One, chik wacho ni nyaka lo nyaka bedi andika. Lo kinyewa ka diel minyiewe chiro kate kor gweng. Nyaka ubed gi andika. Mandiko ni iuso na lobni ching makama, iuse pesa makama, the size ma lo miuso na en kama. Tabro chuli kama. Whether chuli cash kata chuli in installment. And then thereafter, to udi ka land fill form ma transfer. To form ma transfer ni transfer go low to ngamonyo low. Okay? Then ekimi title deed. The other one any inyalo yudo low kaka gift. Mitch. And then inyalo yudo low also kaka inheritance. Inheritance then ngamothocha nyawa ni low paka chinga tho. To mondo low pa opogne ngane gi ngane. Oro nyawacho ni low pa onyalo weyo moko wacho ngama lope de day. Okay. To Kenya nigi chik miluongo ni the Law of Succession Act cap 160. Manyiso ni ka ng'ato tho to nitie joma nigi ratiro mar yudo mwandu gigo. Machakore gi jo dala no, the core family motingo ka en dichuo to chiege gi nyithinde. Okay? And then then nyikwae, then owetege nitie levels. Okay. So that the jomanie first level gine family maya iye chiege gi nyithinde. Okay? So kama no otimore, then tie procedure miluwo mondo ng'ato yud joma wegi lopegi mondo yud lopegi kanyo kondikne gi will. To kanyo ondikne gi will, to will ni ema gi process titere court. To court wacho ni will ni nyondike maber. Kondike maber court luwo gima will owacho. To kondike maber to court wacho ni will nyoko ndikore maber. Koro luuru process ma joma nyoko we will nyalo tiyogo. Okay. Yeah. And the process ni en ni ka ng'ato tho to chik wacho ni ng'ato mondo iki nyaka bed ni nitie gimiluongo ni notification of death. Notification of death ni either iyude ka otho hospital to iyude muchari. To koko tho e hospital kotho dala tikawe ka chief. Okay? Now mane kinyalo ik ng'ato. Eki yudo go burial permit miko go ng'ato. Now burial permit ni gi kipande mar ng'ani onego then uter ka registrar ma deaths, births and deaths, mondo yudo go death certificate. As you do this, then udika chief. Chik wacho ni nyaka idika chief mondo chief obi ong'e to ng'ama thoni en mwandu mane manyoweyo. Owe lo to lopegi gi namba mane. At the same time beneficiaries ge joma onego bed ni yudo mwandu nene gin jomage. Owe mon ariyo kuom mon gi dhako mokwongo nigi nyithindo adek ma en ng'ane gi ng'ane. Dhako mar ariyo nigi nyithindo ariyo. And nyithindo or nitie nyathi moro manotho to nyikwayo nitie. Nyikwayo gi ng'ane gi ng'ane. Koro barua ni chief ndiko ne court. Okay? Then using that either inyati go kill kati nyadi court kendi tiwacho ni idwaro file succession. Kitiyo go kill to killing a process mane go tim to kidie court kendi to ibro mi forms miluongo ni petition mar dwaro grant. Petition ni kise fill forms ge nitie forms miluongo ni petition, nitie form mar kungruok iwacho go ni gik ma wacho gi na dier affidavit. Aito nitie forms mag sureties, mag affidavits mag surety ma surety kungore go ni gima ng'ani wacho ni na dier kendo en ng'ama nyalo rito mwandu ng'ama tho. Okay? Then as a family ng'ama fill form ge mokwongo en ng'amu yiero monego bed ni biro chung mabiro pogo mwandu ge. Onyalo bedo ng'ata achiel kata onyalo bedo ji mang'eny dok gikal ji ang'wen. Okay? Then petitioner ni kose lodge gigi nitie pesa ma ichulo. In total ubro tiyo around 6,480. Now kose lodge gini to jo court kawe tere Kenya Gazette
koro kose bedo publish e Kenya Gazette timiye 1 month during the kose bedo publish Kenya Gazette wacho ni ochiw notice ma 1 month ni ka nitie ng'ata ma nigi objection kata ma kwedo chiwo mar grant ni to mondo file objection ne court ka ndalo 30 rumo ka onge objection mondo file to udo ke court to court miu grant grant no en karatas manyiso ni ng'ama ondik nyinge grant no ema koro yiene chunge wache mar mwandu mar ng'ama thon to pod grant no ok miye teko mar pogo mwandu. Grant no miye thuolo mar choko mwandu ma pod ne nie lwet ji. Ka nitie rent ma pok obedo collected to nyalo collect rent to tere account. Ka nitie cham manyoni e puodho kiluwo cham strictly to konego ber ni ka igolo kare cham e puodho kapok idhi timo succession. Okay, so idhi igolo cham e puodho titere store. Ka nitie dhok manyo bedo monyo riembre ng'ato tinya dhi kawo dhogo iduoke kul ma e dala. Okay, then indiko account mar mwandu gi. Kisendiko mwandu gi te to ing'iyo ni to joma nondike barup chief ka begin the right beneficiaries. Then period you know 6 months. Dwe auchiel. Kapo ni nitie ng'ama nigi kwedo moro kata objection moro to nyalo raise at that point ni ng'ama nyumiyo grant ni ok en ng'ama onego bed ni chune mwandu ni kech ok en achiel kuomwa kata en achiel kuomwa to en ng'ama osetwe en ng'ama ok onego bed ni rito mwandu ng'ato mosetho en ng'ama jakuo. Ka objection obedo raised by filing miluongo ni affidavit objection then court yalo wachno lungo jogi teto yalo wachno then make decision. To kapo ni dweche auchiel okalo maonge objection mochiw to court chiwo gimiluongo ni certificate utimo application ni dweche auchiel osekalo onge ng'ama raise objection koro watu kwayo mondo confirm no grant manomiyo wacha then court chiwo nu gimiluongo ni certificate of confirmation of grant. If get a confirmation of grant no imiu kusenyiso court ni mwandu ni nyo wasebet piny mwa winjore ni wado ni wapoge kama ng'ane okaw dhok ariyo ng'ane okaw lomba kama ng'ane joji ariyo gi upog lobni. Okay, then that certificate kuseyude ema koro miyo teko mar pogo mwandu. Ka en for instance wach ma lo to koro dhi go ka land tutone land register to land register ni court nyo yiene ng'ani administrator to koro chako yieni opogo lobni kama koro on instruction mang'ano gi certificate ni then court koro nyalo pogo lo. Okay. Yeah, so it is important mondo wa encourage mine wa especially mondo liete ni mondo gi it is not a complex process. Okogajore nyena na forms mi filo mondo gi dhi through